kapok sa ong'ada. Otieno wacho ni Sharon Pina jopuonj ni to nowinjo ni CBC dhi meja e gero talanta mar nyithindo. To ka koro nyaka grade 9 pod nitiere subjects to kara pathway to idwa kaw sadi to gidhi ka gichopo e grade adi. Mwalimu Olima. Wamed kanyo Sharon. Mana kaka madam osewacho, obedo matek mondo janyuol ng'e ni nyathina dhi kanye. Omiyo wan kaka jotend somo kata jopuonj watemo mondo wajiw skunde. Number 1, wajiwo skunde kama koro gikni. Number 1, mondo skunde waket gimoro miluongo ni career guidance department in every school. Wakao ni waluongo expert. Watimo gimoro miluongo ni identification of future career prospect. Wang'eyo ni nyathini dang' odhi kanye nikech ka gero gimiluongo ni career family in a school. Wan gi family mag lawyer, wan gi family mag wakili, wan gi family mag dakteche, wan gi family mag engineer. Koro from ka wawuotho gi nyithindo gi to waka expose gi kata waketo gi mamoningo koro ging'e ni lawyer timo nang'o. Obiro bedo mayot mondo wang'e to nyathi dhi kanye kawo gimiluongo ni career family e skunde wa. Omiyo wajiwo sikunde e yo makende ahinya ni mondo koro wakat this pathway mondo wang'e nyathini to timore nang'o. Wa create what we call los gimiluongo ni career pathway family. Career family manyalo tero wa mbele. And then wakawo gimiluongo ni mentorship. Wakawo joma nyalo keto maringo gi nyithindwa. To jogi be ok wang'eyo gi kama bor. Jonyuol ma wan go kagi wayudo ka janyuol machiel en wakili, janyuol moro ni e military, janyuol moro ni e medicine. Koro ka gibiro ma giwuoyo gi nyithindwa gi wanyalo identify kwa dhi mbele. Nitiere ote machielo ma bende or ka gi Josephat Opiyo. Wacho ni kama koro somo mar kwano kochuno dong somo dhi kethre mbele ka. Tapar ni somo mochuno gin Kiswahili, nitiere English, nitiere PE, nitiere ICT. Sign language cha bende kik wi wawil godo. Sign language bende. Koro Opiyo wacho ni sama koro kwano kochuno ni somo dhi kethre mbele ka. Kamoro kanya dwa na ler nikech iyudo ka jowa pod gini pod bagowa. Kane wayiero pathways mwadhi dhiye, ne wan gi 2 pathways. Pathway mokwongo ne en triple pathway senior school. Triple pathway nyiso ni gitimo STEM, gitimo social science, gitimo sports and art science. Mano nyiso ni STEM ni kwano nitie ka. Koro kwano ok nyalo bedo ni kwano kochuno. Kidhie double pathway senior school. Double pathway senior school mokwongo nyaka itim ang'owa STEM kasto inyalo yiero gachiel. Koro nyiso ni STEM ni. So STEM ni makae makwano time cathedral. Kae ok inyal epo kwano ka. Kae ok inyal go kona ne kwano. Kwano ni ka. Koro ng'ama wacho ni kwano onge, kwano ni e iye ka. Nikech ne STEM